yiero adundo gote an nya participate kuonde ariyo manen Kisa Ward in Kakamega kod Kasipul. To yiero ni onyisowa na IBC pok oyikre timo yiero yo makare. Mar ariyo yiero ni be onyisowa ni sirikal pok otilia manani weche yiero. Kirango yiero adundo manotim mokwongo kaka ji owuok go kura nyiso gik mang'eny. Number 2 en kaka ing'eni yiero ken go kura. Yiero chakre wach voter registration, campaigns, nyaka go kura nyaka landi. King'iyo kata kanyo cha campaigns otimore maricho kabisa. King'iyo gik mane timre Malava, gik mane timre Kasipul. To the best thing ma IBC ne timo en luongo ji goyo fine. Ne wa expect na IBC ne doloro kata jochung' moko mane timo gik maricho go mondo chiw puonj ne jochung'. Keche chieng' yiero ne an Kasipul. Odiechieng' alanga rawere wuotho go pange go ludhe. Jog ng'ane gi jog ng'ane. Mano already ketho ratiro ma jogo kura nikech kiyudo joma mine, joma luoro kuwuog go kura. Ineno ka kata voter turnout ne rach kabisa. I constituency kuonde mogoye kura te. To wapenjre ni ka yiero adundo motimre kama tiyudo ka polling station nitie polise 18. Kochopo yiero ma polling station kata nitie polise 2 bro bedo nadi. So IBC must up their game properly in terms of wach tayo yiero. Sirikal ma Kenya be nyaka rangi yo ma deal kata ken jo siasa ema tiyo gi rawere kaka nyocha otiyono. Girangi yo ma ginyalo chungo gino ma ka ng'ato believe ni gunte monyatigo to IBC nigi teko mar loro ne chung' mondo kel puonj. To ka waweye taparo ni yiero mabiro bro bedo marach kabisa. Nikech manene na test IBC commissioners pod nyen test mane waneno ne yiero bro bedo nadi. Iyo mar lony, iyo mar security, iyo mar thuolo ma jogo kura, iyo mar lando jochung' ayanga molando. Nikech nitie gik mogi wacho kanyo boyudo ka joma nyolandgi dio nus margi manyoyombo makare. To moko kane waneno gik manotimre ground aparo na IBC has a task to do. Ero kama na yenye mano kutere kod yiero maduong' bende biro kairo mosetimo yo makare. Sheren antiere iri yiero